Wach marach ahinya. Riwruoge moko mag piny owacho jiwo twak ewi rem manitiere chike kod ratiro mag nyodo kod timo hera ma giwacho ni ok otegno e piny Kenya ka kendo kelo pek ne oganda. Kaluwore kod riwruok mar International Center for Research on Women, joma mine kod joma chuo onge ng'eyo moromo e yore ma ginyalo ritorego e weche mag nyodo kod yore makare mag rito ngimagi korka timo hera. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler mar wachni. Bero ngima oganda e weche ratiro mag nyodo kod yore makare mag ritruok e kinde timo hera obedo twak mar ariyo temo fwenyo rem manitiere e weche mag nyodo, ahinya to e ngima jogo mang'aw. Kaluwore kod twagno mane ota kod riwruok mar International Center for Research on Women matimo nonro e wi weche modok korka joma mine, oyangore ni dwaro nitiere mar jiwo twak kod chenro makare e bero ngima rowere kokalo e jiwo ratiro kod chike mowinjore kendo miyo rowere thuolo mar bedo kod ng'eyo e wi weche nyodo. The category of people with the highest number of new infections, it's adolescents. And we are the same ones who are saying we cannot give them the information that they require about their bodies and about how to prevent all of this. We are saying the government needs to invest, put their money where their mouth is, invest in sexual reproductive health. Rem bende onenore ratiro mar nyodo e kind jogo mani kod tuo mar obuongo kod dang'ni mar paro, kaluwore kod bedo ni joma nigi midhiero mar wilruok mar paro onge kod ratiro mar yie kata dagi bedo achiel e yor hera, mak mana ni chik to omiyo gi thuolo mar yudo chenro ma odok korka thieth gi ngima e weche nyodo. Penjo en ni, ere kaka ng'ama onge kod ratiro mar yie beti achiel kod ng'ato nyalo bedo kod thuolo mar bedo e keny kendo yudo nyithindo? The sexual offences also makes it notes that a person with mental incapacity, I think that's the word the law uses, cannot consent to sex. And so this has consequences, has implications on persons with disability. Persons with disabilities actually have legal capacity. They can consent. Kaluwore kod jotelogi, piny Kenya ni kod peke bedo kod chenro makare motegno mag tayo chenro mag thieth nikech omenda mathoth makonyo yore thieth wuok e pinje maoko. Gino makelo midhiero ikonyo mine mani kod tuoche mag nyodo. The reason why we cannot afford healthcare is because our healthcare is dependent on aid. We have lost so many women. The economic cost of losing women in their reproductive years, women who could be working. And one of the things that has emerged is the children they leave behind. And one of the women was actually saying some of these children then end up getting pregnant and the cycle continues. Korka kore, Dr. Uoro Lunga maen japuonje mbalariany ma Nairobi okwayo oganda duto, ahinya to joma chuo mondo riwre kod joma mine kod riwruoge ikedo kod midhiero mag ratiro mag nyodo kaachiel kod weche timo hera e kind jogo machiko puodho ng'iyo e kindgi. Seche moko yudo ka wan ema wakelo tuoche e ot, seche moko wan mwatamore ni miyo ok nyal dhi e thieth, wawacho ni mara miyo kodhi e thieth kata kodhi e puonj mang'eny to mara ni en ng'ama chodo oko wang'e ng'eny. Wariwre kanyakla kaka familia, kaka oganda mondo wa make sure ni joma chuo gi joma miyo te odhi e thieth, odhi e pim kendo ji oherore. Cynthia Onyango, Ramogi TV.